Kowuok e weche matimore e kaunti ma Mombasa nyakwar Mgajwang' ateri nyaka e weche matimore e kaunti ma Machakos. Mach nomuoch e skunde nyiri ma Mumbuni mayudore e kaunti ma Machakos mochweyo wang'o gige jopuonjre kod kuondegi mag nindo. Majno nochakore kar saa 12 mano mar odhiambo mar chieng' tich ang'wen mowang'o mohewo otendni 15 mag jopuonjre. Jopuonjre 3 manyoyudo hinyruok e kindego nyoring godo e kar od thieth mano ma Machakos Level 5 kama giyude thieth ka itemo fweny gima ne nyalo bedo ni okelo mach ma bende nomuoch e skul ma kamano. The damage was not that much na students hawakuchomeka. Kitu yenye imehappen ni that wamepatwa na tension kidogo na wakakimbizwa hospitali na sasa wanaendelea kushughulikiwa. Nimekuja hapa, nimepigiwa simu na sister yangu akaniambia Mumbuni Girls imechomeka, na mimi nikatoka kwa haraka juu ako na mtoto hapo, nikaangalie. Nikafika shule nikapata kwa gate kumejaa watu wengi, wazazi. Tulikuwa tunanyimwa kuingia, lakini mimi nimeng'ang'ana mpaka nikaingia ndani. Nikaenda nikakuta watoto wamefade, wamelalishwa huko chini wakiendelea kusaidiwa na walimu. Na wenye walikuwa serious watoto 3 tumewaleta hospitali. Sasa hii tuko hapa Level 5 hospital, wanaendelea kusaidiwa. But watoto walikuwa nje na kulikuwa na zimamoto. So county commissioner, OCS wote walikuwa wakaaddress wazazi kama hakuna injury ilikuwa hapo, ni vile ni, they're just minor injuries na ni watoto 3 tu wameletwa kwa hospitali na ndo wanashughulikiwa.